iluongo ni real politics en gima kisungu luongo ni interest. Wadwaro ni interest marwa odonje. Koro yudo ka sama koro wuonu nitiere kaka strategy mar interest mora mar jo NATO kata mar Amerka nikech Amerka e superpower NATO. Yudo ka nok odonjo. Koro real politics koro sani wawuok wawacho ni Kenya relationship ma Kenya nigo Iran. Kenya timo go Iran mano kotimo sama nani nitie sama ne Biden nitie. Onge gimo osetimore. Ka en exportation relationship ka kwa onge gimo osetimore marang wach ni ya ni koro sani nitiere diplomacy. In fact asama ne Biden nitie nyaka sani onge kata press conference musa kete kind Kenya gi Iran. Onge gima en business cha gima nitimo dhi mbele mar China Kenya our investment kata relationship marwa gi China otegno marwa ma Amerika gimora mora mane Ker William Ruto no wacho ni biro timo kata relationship mar gi Amerika pod dhi mbele nyaka sani en ni ya diplomacy kata international relation timoro ni strategic interest nitiere kaka ne Amerika ne dwaro mane Kenya ko chopo nikech foreign relation gi wacho ni wangi financial relationship wangi Kenya kako relate gi China gi Russia wangi Iran ki soma history mar Kenya onge gimo sa chenjore but wach moro sa wacho chien ka mang'eyo ni wabiro fono mbele ka ni Kenya nigi chalo gi ma Kenya nigi ineno evidence ni Kenya ni Sudan e dawa ma Sudan to ka Kenya ni Sudan da ma Sudan kaka ma relate gi human right to nikech nane no kete mbui kata no kete kata na wang jowi kane wacho ni nitiere sama ne ndego yud accident Sudan mane rebels go nyaka ndek jo Kenya monego nyaka pilot ni wacho ni ya ni evidence osekelo ni Kenya be is involved kata ene ruchni mar ratiro ma Sudan to ibiro fwenyo kendo Joyce ni Kenya ka ok dibedi gi strategic interest mar Sudan kaida ka Amerka okia koro mane nonro mane wangi sani koro en gimoro fono sani ni ya ere strategic interest ma Kenya tumenade orucho we warwa kane okinda ojuka janon siasa tu wako kinyi makawuono nono winjruok makoro od bura mano mar